Apisa ariyo mag arita kwe mawuok e bad migao moyiedhi mar SOG onegi kama moko ariyo oyudo hinyruok marach bang' monj manotimnegi kod kweth jonjore mag Al-Shabab e gwenge mar Akei mantiere bunge ma Boni e kaunti ma Lamu. Komishona mar obila e kaunti ma Lamu Wesley Koech oyango ni ne giyudo maling'ling' mag jonjore mohewo 70 mane riko chomo Abodhei katiyo gapaya ma Garissa kapok nooro obila mawuok e bad migao moyiedhi mar SOG mondo mi orakre kodgi. Apisa ariyo manoyudo hinyruok ne oting' kod ndek kalapapla nyaka buore Nairobi ne thieth makende e kinde ma bad migao mar obila mopogore opogore pod dhi nyime gi timo apedha ne jonjorego.